show as soon as pesa obedo uploaded this financial year, wagero show ma by dwe mar 10 wala dwe mar 12 that dispensary dhi tiyo. Waziri mar health gi chief officer are upbeat ni nyaka gimiwa staff kanyo gisenene kendo gin satisfied ni in a facility ma worth function. Mane weche thieth. Weche thieth. Wantiere gi pi. Pi is not a big problem. The water. One pipe to water. The only problem or challenge ma obedo ga go en ni samoro stima odhi ong'eny water na ema supply pi ne Nyakach. So bill nyalo ga dhi malo ma samoro ng'ade. But my working relationship with the executive, at any given time, kung'ene to wago mbaka maber manyaka yude kaka ichule kata kapok otieko juma maji yud pi. Gima timre ni joma ng'eny expect ni pi onego bed ni miyogi nono. To kata king'iye ok inyal keto pi freji moro ma kata ng'ama control kata ng'ama gine onge. Miwa encourage gi ni wasegero kiosk. My ward nitie kiosk mag pi ma around 13 kiosk. Monego ng'ato kata group okaw mondo oran to waketo ne mita to chulo jo county. Ne waseketa bill mo regulate kata ni pi onego bed pesa di. Koro 20 liter jerrycan ka use at 5 shillings to county achulo 2 shillings to retain 3 shillings mar maintenance and running. To few people must take this challenge. Why? Because kakena na nyabondo akacha. Jimang'eny nigi shallow wells. Koro ng'ato ne dhi ng'iew pi kata dhi aran pi kata kidhi rane to yudo ni ng'ato ng'iewe sama nitiere oro imagine berne ma ji gombo keto kata sama nitie oro no ka pipe to water is functioning well to be pod ji ok nigi shida ahinya. Then we have also springs around more improve. Koro gima watimo sani ema dwana watim ni ko pipe mang'eny ne otim kienyeji. Iyudo ka ng'ato odhi adhiya ka then nyanas tudna pi to ng'ato dwa tudo pi from piny kabiro malo. Koro pi koro winjo ka ji mang'eny ywak to wase discover ni an onge pi to kidhi cheko to yud pi mano tud marach. Koro sani wan gi program mwadwa timo rerouting maler maber ma dhi ne ji tema pi onego flow from up to down, not from down to up. Wow. Mano is a problem mwase discover ji nigi pipes mang'eny to giyud pi to giclaim ni pi kata ok ringi no. En ni wasefwenyo ni pigego no tutu. Kewasco has taken over wach mar pi and I'm in touch with the CEO and the team. They are working on them. Some of them wafwenyo man seche moko kaka sani loso ndara. Idhi yudo ni pinan mana king'ado pipe moro kare pipe moro noket ma ji ne wigi osewil. Ne kop ne okete marach kata koro nok okel pi kata koro kwa discover ni kare pipes moko ni kuondegi. To joma oywa pi miechgi jogo monyalo man gi pi miechgi to very few nyalo wacho ni nigi challenge mar pi. Otherwise gin gi pi kendo in my ward jo Kewasco se confide in me ni joga chulo pi maber masani onge gowi chulo pi maber maseche moko gifeel guilty kata ka pi okoringo ndalo moko to giywak ni jogi dhi kata to wan gi system kendo wantiere gi WhatsApp group mar Nyakach te ma yo Kewasco update wani kiny wago wanyal go pi tedichiel ne kop Nyakach duong' gin gi samoro wakaw rudni ma dhi Nyakach Girls chieng' Monday kiny Tuesday odhi Sigoti gi Paponditi chieng' machielo en Nyabondo gi Katito. Koro ji ong'eyo to kendo kanyo be maka ng'ato nie gi problem to wacho kendo konywa ni kopiro ka ng'ato kata ka ng'ato pipe moro bas to kete wall kanyo mara moja to joka respond. So wan gi very good water system to wadwa ni wa improve wadwa ni mondo koro gima watim main lines madhi across koro ji tape from main line to their
homes. Nyocha Jakwasco wacho ni they have been, because they are happy gibiro kata kawo ginene jukumu mar ka ng'ato apply to gine magitimo ne piping nyaka dala ne kata nyaka ot to niko gidwa ni mondo gi entice jogewa mondo gine pi mang'eny. Then we also have kuonde moko mwase sink e boards. Ichene wan gi water, your living water. Nitiere some schools gi churches magi sink nwa a borehole, courtesy of working relationship. This is a partner or partner korgi. Mama no benefit. So PE is not a big problem. But you have not achieved 100 or 90. We are somewhere between 50 and 75. Here, unedire kanyo. Schools who are bende nyalungisi or supply maber. And one school ma Yatanyoro Nyankuru machando wesa. It has a population, it has world, Sigoti of course ni chineno Sigoti girls. Academic atu maber kakala kaka represent why national rugby. Because of their population, supply maybe thrice a week. It's not adequate to give storage more. Kuroran mondo work on a storage. Makasa mo piu biro to ginyalo store bimang'eny ko ping'eni joma nyiri jo pi nenge magi molo. Wadwa ni mondo gibed joma ler ka gileto gimoko dwa ni school wuok ni dhi manyo pi oko. We have not reached that stage, but we are foreseeing it. Wadwa ni mondo wakiwa gino kapod chon. Chan gi principle. Janya culture is doing very well. Gin reservoir mang'eny. High school they did the same. Could appear in Garinga maber to all get it. Then we have hospital, trauma center. Mane Kanigero trauma center Kenya dedicated one line and dedicated Nyakapam Mago be direct to the hospital. Mamaga achievements mabende koro iseti monojo Southeast na Kach weche mag hospital, weche mag thieth kato kachel kod weche mag pi mamagi gik mabende koro gine gik manenyo japenj kabisa. Yes, then an gindara. In gindara. Ndara no asetiye to kendo pura tiye. En mana ni jopiny ok understand ni okay, nitiere circumstance minyalo kawo ndara from grass to nyaka kata maram ka pesa nitie or ka contractor omiye mang'is contractor bing'eni miyo specific job motim ma yawo ndara ni mi improve mi ole maram nitie ndirni mwaseyawo mamane kamanogi kata korko nego bet timne formation mano be stage machielo kata korko iolo ne maram. So nitie ndirni mwase improve man gi maram complete. Wan gi ndirni mwayawa koko wabiro timo negi formation. Nitie ndirni moko nie formation stage mwasetimo kata koro wabiro keto negi maram. Mano gima focus on in this financial year. I'm promising ni yore mwaseyawo te e ward na this financial year wan gi plan mar polo negi maram te ok ging'eny tin my ward no be ma onge kama mitoka nyalo moke ni mitoka okwamo ni yorach giricho but motorable. The few mantiere maricho are motorable. Aseloso yo ma Nyabondo to Dirubi. Nyabondo Dirubi mano ringo kendo nyalo ringa gi Mercedes. Yo moro nitie mawuok iluongo ni Kaseda Road. Eno wa Sondu nyaka Kabete. But ubor koro kane pok jo Kenya osani jo kero kawe. To nwadwa time piecemeal wachako gi kamoro ni ka Chol Jason Gan Kananda kawaseloso kanyo kendo motorable kudhi school to jo kera nondiko barua ne county ni nitie yore moko ma kera ema loso. Koro ne giwacho ni jo county ni ndara ni koro we ma koro ndachwa. Koro we stopped nikop kata ok wanyal kete pesa nikop jo kera osekawe. Yes, yo mawuok Kokina nyaka Nyabondo mano naseloso main kata koth chwe to japiko ringe maonge gimoro ni ne watime in about 5 kilometers
tane biro gi system moro ni onge gimoro ni keto yo ni olo maram kati chikoro kacha ka pesa no koromo to ma pesa no romo mitime koromo 1 kilometer mane mwatimo koromo to machano romo 3 kilos mwatimo 3 kilometers last financial year. This financial year 1 kilometer manodong no keto pesa kendo contractor is on side working on it mondo bed complete. Nitiere yo miluongo ni Kolum Achego. Mano beno waseloso kendo en motorable kendo okinyal moke ole maram kendo maram ma standard. Mano ringo. Antiere gi yo manayudo ka notim to nokotieki wathagore kabisa mondo ne contractor golno site mondo iluongo ni St. Hilarious Kolum. St. Hilarious Kolum nomiye contractor modonje site kochako ticho kochako chwete ni kama swamp pit kore kanye ni kama kata sama wuoyi kodi ni poko tieke jopiny me want mondo tieke tangiso gini ka kanyo ni pod swamp pit warit mondo tuo contractor bende rito mondo time maber. Pesa ne nitie gima notimore ni kane wayudo ni financial year no dhi rumo mano nyotimore Kisumu County ka tije mang'eny nokotim. So they were going to be a pending bill to manage mwatemo boy and pending bill ka ng'ato oseyudo ni nyatimo tich to higo serumo to pok ochulo to bedo pending bill. Pending bill kaka chulo and first come first serve. Koro ka initieko tich 2026 or 2025 to ng'ato to notieko tich 2019 pok ochuli kati neno ni tijni pod odong' idhi tieke next year jomoko ringo wewa gi tich. Koro man has been a challenge. Contractor no be reside because of that away teach. Nyocha obedo piny sa assembly and county mo agree executive. Ni wa roll over tije wa manyo kotieki. Mondo wakari ki forward in this financial year. Mondo kajo gotieko kito chulgi. Koro pesa go carry forward in financial year ni. So mane kama nitiere St. Hilarious. Makotieko tich. Mawago gwen king marieny ni nitiere Naki pap ndege Corona nyocha watimo mosetieki makibuka manyene no ganyi dhi kumanye kunyo yike jowa kanyi we lam kanyi dhi na kinyi neno yoro nade kinyi neno kain motre kata masitis ni nyoko cha to bende jo manyolo piny manyolo pap ndege kama manyecha kugu be yudo ka yoro no bende ne waseloso. Nitie yo mabenda yao mawuok kapok ichako got machopo Sondu iluongo ni ginen Saka Kibuon Ring Road machako duoge kamoro ni Njore kendo chako duoge Lam madhi mabiro Kisumu. En bende niwa tieke the only thing en ni oduong' bor nyok walo maram te contractor nolo maram quantity manomiye to koromo ndara ing'eni jomoko kone ni ndara iloso to ng'eni ole maram te to contractor tingiso ni get this number of cubic meters. Koran ga very keen kendo I educate your thurwa kendo I clear the pain. Mase calculate ni cubic meters ni en lochi adi so that ka ng'ano ole mutieko to kiwagi ni ng'ano ketho to ka ok otieko be jopiny nyise ni pok iolo maramoro. Koro cubic meters mecha nomiwa yorno nye giseole ma wadong' ndio mane about 4.5 kilometers. To gitimo 3 kilometers. I don't about 1.5. Ma okole maram. Information, everything to team. Koro ena focus on kamodong no. Adikete maram this financial year. Kati koro wana wani koro got kanyuma eni kuma kata kanga to jitingo mana mahiti. Koro sani kinigi kup kata piko ringo nyaka kanyo. Ma konyo nyoturwa. Angi yo milunga na ngogoremo. Ang'ogoremo ni en ne ji paro ni en a pipe dream. Kiduto mosebedo kata impika no biro to nyeke en a clan maremo kisiemo ni jina bro loso. When I said I was going to do it during my campaign, na promise gini abiro muka ng'ogoremo. They thought I was joking. Nyocha muka ng'ogoremo. En God muchung tir kama. Nyocha muka masa muwe kodini. Nitie kata piko manyalo lor from Sigoti kukumu kacha kadhi piny. Matudege ndara ma kadinda kadhi ngopolo piach. Mano yawe kende jubro kose yawe dakore mano stage achiel kora dhi stage machielo mar improve maolne maram ya keto ne pesa mar mondo koro goye maram mondo koro mtokore ge ber
nitie yobe mana promise jodalawa ma jokamnwa kamoro ni ndare tilor piny nyaka Kiai timiriu piny kucha en about 3 kilometers. En be kana biro ji ne ting'o maiti gi wigi, and kan idwa approach mitoka tidhi nyaka southwest ward kor kiduogo tiwe mitoka e skul moro kanyo ni Gamono Dowa kor kidhi gi tiendi. En be yawe nyaka piny. En sana piko nyalo ringe, but mitoka podi ni kopnyo yawe kokwadwa dhi timo reformation kata waole maram. En ba kete pesa 4.5 medhi time this financial year. Koro joka dhi bedo gi tudruok mano singo makata gin bende ging'eyo, kendo giwacho ni gima nasingo tatimo, kendo awacho niga ni an gima wacho tatimo, to nikop sama wache onge ng'amo chuona, wacho gima ng'ena dhi timo. And I've done that. Koro biro neno ka yorego biro ringo. Nitiere yo mane wayudo kane ok ringre poko sani mitoka nyalo ringe, but pod ok ober ahinya. Iluongo ni Ndare Keyo, en motudwa keyo kod Kaduma kocha, ong'ade Siany kanyo bende swampy. Sasa me ilose to ka koth ochwe to koro kinyal tieko diere kanyo. En be ne wageno ni ka chieng' ne orieny to wadwa tim diere kama swampy ni mwaket culvert, kaeto koro wan gi permanent solution mar ndarano katudowa gi the other side. Mane kama wantiere. Erokamano. Aneno kiwacho kacha weche mag thieth mabende aneno kisetimo kacha maber kabisa. Ostende mabende isegero kacha, moko oserumo, moko pok orumo. Weche mag pi mabende koro jo South East Nyakach gi sani kuom gima bende wachono en ni koro pi ok chandgi. Weche mag yore bende koro ber kabisa. Weche mag sama wuoyo kodi nitie yo moro ma surveyor nodhiye bende yawo kiwuok kod gi professor Makawete kapok ichopo e flat kiduoka mawuok kanyo kendo duogo Tucholo. En bende yawe sama wuoyo kodi ni surveyor ne nitie, kiny tinga nitiere kanyo. En about 4.7 kilometers. Ma en bo bara piere got manyamaro kacha to duogo Tucholo. Weche mag pur agriculture. Weche mag agriculture wasetemo. Agriculture na keto pesa mar fertilizer last financial year. Map nomiyo fertilizer organic fertilizer to nokotimo maber ahinya. Ne en because of koth mane chwe ahinya cha, to jowa ne apani kipimo ni ruwe gi pi kokiole to nitie joma noyudo kode. Then nyakete kendo to gima notimre ni nochako mi ng'ama nomiyo fertilizer cha contract to ne pok ochule. Koro kama nonego miyo fertilizer otamore ni ok supply nyaka chule. Koro ing'eni fertilizer manonego miyo dwe mar 2-3 ne ok omiyo. Nyomiyo fertilizer ni about a month ago kanyo osechule macha. The same problem on go gi avocado. Naketo avocado gi coffee last financial year. Ma coffee no biro gi avocado mano wapedho maber. Ma national government bende nochako booster gi coffee, niko wan gi factory mar coffee kacha matimo maber ahinya, to no odwa dok piny. Koro nyoda ni mondo wa empower farmers mondo wayud jopur mang'eny. Mano timore. I'm happy ni jo coffee otimo maber molo avocado. But ang'eyo ni nitiere challenges e wach avocado. Ok wanyal ringo jomoko winjo kata mago siasa nyalo wacho ni avocado fail. Ok ofail. Wang'e mana gimomiyo jomoko gi mek joko dongo to wadog waktimang'o. Nikop sani wantiere gi extension officers. To niko avocado en pesa anan ni ba mar jokericho ka. Yawuoyi sombone gi avocado kanyo mipidho ma MPs ema kelo negi. Nikop ging'e sani nitie kata factory ma process avocado. Tangiso gini mondo gine gima timore kocha. Gion be kik watimo, kik wadong' chien. Anyalo paro gimoro mane Jaramogi ne nigo in mind. Kane wane oge Ford, pilni ne nigi policy mo niko mi ng'ato loan. To kot loan ok okonye. To konego peye
onego penye nang'o momiyo ifail kanye gi kanye gi kanye. Kaito ing'iyo kanyo tichaki mede pesa mondo kamano okethre nolosi mondo yud pesa maber mondo chul joka. To ni kop kiketo ni miyo ji loan to kipegi tichalo ng'ama ne nie business mar miyo joma dhi fail timagi mwandu then gibiro dhier. So this is something matimo gi avocado. Ni sani wakelo avocado kendo to wang'e ni ang'o momiyo ma kaka nyocho tho nang'o. Wan gi data mar joma mek Joseph nang'o moko to gi joma mek gi okomoko. Koro waseng'eyo gimomiyo samoro jomoko ne okunyo bur maber, noketo manyiwa maber, jomoko noketo manyiwa be giketo mang'eny, bing'eni gini nyalo wang'. To ok wadhi give up. Antiere kendo kata this financial year aketo 500 mar seedlings, 500,000 mar seedling mar avocado because watimo mana top up. Wasetimo mana. Then nitiere joma ni lower ka mane pier got kuma avocado ok nyal time maber. Gin bende in public participation ne gikwayo ni waket negi mawembe. Gin bende waketo negi mawembe. Mondo koro gin bende piny kucha timo mawembe timo maber kabisa. To kwakelo mawembe ok ni chiegni kwakelo nyaka jiwre te watiekre gi wach mawembe te. Ji te wadono yude to wabiro time mani. Jomodong' rito higa machielo. Kamano the same to avocado. Weche mag somo wasetimo maber. Kanadonjo nayudo ka basari neno pek ne kata koyudo to mir joma gijusi kwani wasemiyo basari. To an gimahero kadwaga nawe room for speculation or for rumors. And how do I do this? Kane wasechiwo basari. Basari is one committee ma basari. County government nomiyo award ka award 4.1 million. So 4.1 million nyithindo 10 miyo scholarship, full scholarship. An average of about 60,000 per year. Mano isegolo 600,000. Then there is about full scholarship mano chakore gi kiwango ma nyathi form 1. It's the brilliant and needy students, the top 10. Mwaka ok top 10 but ng'ato nyalo bedo ni ok en top to above 350. Nyiri abich yawuoyi abich. To wamiyo gi full school moluongi gi. Most of them are national schools. One is about 600 per million first time in Mwachulonagi. From 2, from 3, nitiere the governors. Basari koro governor chulo. Koro magi unako 60 needy students. Yes, 60. 10 per ward. Or 10 per ward. Per year. Per year. Kaka sani onego bed ni wan gi award onego bed ni wan gi 30. Form 1 ngeni yeonge. Mabede manyo kelo problem kanya joko tamore ni ok nyalo miwa basari. But nyawase yare magise yie jo scholarship to the chulo. Machielo ni gima notimo. Nyithindo kite apply, gima ng'eny apply ok kite. To wakwayo jothuro ni jok manyalo kik lampo jomoko ahinya to jomoko ok dwara ni gino girisakal nyaka miwa. To kadi ne ber ka wayie ni ng'ane in lweti beri, lweti ber popori, we apply to wami ng'ane. To be nyithindo gi nyayudo pesa mang'eny molo magiyudo. Kene kasa ni day school wamiyo 3,000 minimum. To boarding wamiyo 5, university 5, tertiary colleges 25. Last financial year manatimo no wan gi 900 students manomiyo basari. To kana semiyo basari kima natimo. Niko nwafwenyo ni basari kodhi e schools moko. To ng'a dhano. Nyathi somo kata Agoro Sari, nyathi somo kata Sawagongo. Pesa yoro kucha, pesa ne no dhi ni jawuod na jamuroni jakumanadi masomo Agoro Sari dhi chek achiel. Koro nyinge madhi ni ng'ane. Koro kasa moro joge ok declare ne nyithindo ni nyathi ma kama ka pesa nini ka. Ini wi nyathi osiku mani ok ayudo pesa ng'among'ise bende o. Koro ne nitie pesa odonjo school. Ng'acha be kwe ni wan pesa wayudo to kong'iswa ni en nang'o. Kasa miyudo gin be gin gi excuse gimoro kanyo. So what I did, kasa yudo pesa agolo list location ka location. Nyathi somo mine ng'eyo manie. Nyathina miluongo ni ng'ane masomo Chula Imbo. Nele moseketo kacha no yudo. Koro dhi ka ng'oro wang' ne Chula Imbo ni pesa nani ka. Nyocho sing'isa kucha.
koro yudo ng'eni kisego ng'ato gi guok to koro kako tim ni badhi nyo miyo ji mang'eny nyo yudo yini jomoko pesa dhi skul to kia koro en asalik sama pesa dhi skul be nyane enda pesa police skul bok ng'is ka ada case mama moro biro dala na last year this year mara ng'we ko penye to michi ni ano ka keta na se oro ana se biro ka apply to kayudi koro sani inyo ka apply ito na kora go chu office penyo joka ni cheka ni last financial year kicha koro nyathini no mi basa scholarship basari school manaki mama ni nokia jonaki beno ko ngiso mama ni nyathini koro jogi ngisa ni school pesa kora ngiso mama ni dhia ni school ko dhi school pesa ma last year no keti to kino ngisi nyathi koro magi mwala watiekre gi jogi mondo ka ko at least to work and it's not even least manyalo golo kare kapok pesa ni kop kose mia form point one ni tangeni ma odhi kama odhi wangini washe portion pesa modong 3 point something ane mia de elfa de elfa bisa ok jo account yo knya change gimotere makete mene ko puase calculate pesa I can even produce that list mondo kingeni ka pesa biro nyathi ka nyathi yudo pesa ne school makapa mwa access ma pera ine ke nyithinwa maloko como school matie school maloko I can walk in and out school ma seche moko ide challenge ma oko universities KMTCs yudo ka jomoko ywak poko yudo pesa kineno record to pesa no se so we are working on that. Education committee, we are aware of that. Was a bedo geje bursary committee, minister. Those teething problems, we are working on them, and very soon we will be straightened. Unfortunately, they out of the court ni bursary. Okay, mandate marriage or county government, which to some extent is true because education no cover devolve. No cover devolve NCD to get VCT, VTC. Vocational training. To weche magisidi kato teri nade. Weche magisidi wase ginena ni pesa kanchen watimo basari tingeni pesa mang'eny. Eko basari kende Kisumu County ichiwa gole 205 million. Majoge ofwenyo ni oko nego bet nidhi. Makende be ni pesa no tem dugo ka dikoro wasiti kore kata GCD. Ko PCD ngene go be ni center ka center be classes adek. So as I'm talking in my ward or in one of my new Kisumu County ECD, you know, kamose gere classes ariyo. Ugiyo na chiera chiera poko tieko gite. Kana sama goyo coding. The financial year timo classes adek. Sani because of watch my pesa na ketariyo. Previous year, I said timo ECD sani. Kakori waregi moker sani. Ibera which is very minimal. Nanango teniko pesa mang'eny mar education the basari. Erokamano mheshimiwa Migosi Lumumba Owades mano msema South East Nyakach deputy majority leader yakora mgejwanga mabende koro wan godo yekana bende koro watu kuber kabisa aero samakane no uwete wacho ne aketo menda aketo ma Yes. Alafu achaka aero kendo ki wacho ni financial year yemoda penje nikech sama bende in kaka koro I campaign idwa kelo ne kata jo piny dongruok nikech gimbe gin gi complaints mang'eny nitire bende county government bende nigi chenro mage ma seche moko bende the budget committee bende koro timo bi nyalo nyisa ni last financial year bende seng'e budget allocation mag South East Nyakach ma seche moko bende obedo located ne ward mari gigi misatimo nikech in kaka tiji bende en mar oversighting ti oversight gik ma bende seche moko seket tenge gi the budget committee ni magi ma mwadhe timo under the county government ma Kisumu ni magi gik modwa mondo odwa tim South East Nyakach. Mano nyaka ng'e kwani tija pesa mabiro sa ward na ang'e ni kopon ma appropriate pesa budget so kipenja ni last year ne waketo pesa di kata no atimo kod yango abiro kwano ni abiro ng'isi ni roads ma last financial year na waketo 5 million ndara mang'isi miluongo ni Kibuon Njora na waketo 5 million e Naki pap ndege do
corona. Naketo 4 million St. Hilarious Kulum. Naketo yo mapok olosi kata contractor nokawe nyaka sani en gi issue gi ndara no. Miluongo na Gaibam got 5 million. En kata sama wuoyo kodi ni contractor no akia ni en ng'a to tamore biro waserol gi this pesa ni pesa budget osemiye kose pesa to nitie Kisumu County kama ng'ato kik wuonde ni ng'ato nyalo chamo pesa ni pesa chamo to bedo okol yudi gi executive ne ko perule ni itimo tich kichuli the only problem ni keneka koro pokotiyo o delay my project ng'ato bokanya tere yorno process mar my base another to pesa to oknya timna tena ni ka pesa no chopo na financial year no kapokotiyo to the ne bok release ne ko pesa okbika ka pesa bedo release gi COB control of budget mana kese dhini wasetieko tijini to ka igorumo ka okitero ne control of budget ni wasetieko tijini chulo pesa no dhi kama menyo aparo ni watim gi miluongo ni rollover mondo pesa manyo nego bed ni dhigo yori makwen ni aya ne wan gi ECD 2 million gege ne gi 2 million body mano wach mar education education and resource center for education no atemo negi fence university ko resource so bino kangisi no at all mar resource center masiany ger maber mwati ko maber koro negi wach na koro ose get fence no ki mano bit facility ne wan gi 2 million mane mar fertilizer and 1 million mar seedlings mako pesa mawacho koro pesa ng'io gi add over 40 million but last financial year which I cannot count 40 million mane mi mondo tige wood mano bedo allocated like roads and all that kibaji okong'eyo kata samoro wacho ni wadwaro kia development wadwaro miwa pesa no en gima ok en kamano gima notimre kata last financial year the executive keto projects giketo pesa ka education giketo koro wan wacho ni miu pesa mawacho ni pesa ni in mesiem kama nitiere gaps ok ni pesa nokomia tena maka pana an ka yudo ni jogi nyoketo ECD achiel ki budget gi mochopo 23 million to koro gimia 20 koro ng'eni ECD moro nitie kama nonego kete location ni to wan koro ng'eni watimo balancing kila siasa mari ka ng'eni an gi for location samoro nyalo ka gidhi kifundo kata pesa location moro achiel ni kop gin gi public participation moko location moro biro mang'eny oketo demand mane ma gidhi kelo no an be kaka dia gol gi ma public participation okelo kenda dwaro wako joma ne okelo wachi ube intino bikelo ni kelo yako ka to jogi ni chowane public participation ma iche gi kwayo hiyo water ni tipan moro poko ger na nyaka sani no and about 5 million mano last financial year they are going to do that koro komewa 20 million mano mi each and every ward koro inasa an MCA inyalo mana siemo ni ma atieko dispensary ni mane okukete pesa kata nuketo pesa ma dispensary ni total kaka mane atieko go was part of that money ichaki siemo negi ni ka uket na pipe mar water ka kacha ma pesa no timnadi to okni kawe ni mi control kata procurement gin ma pod gitim nani in koro pesa ni inyalo duongo kama dwachi nitie gi dwach jopiny mane joge ko cover that was 20 million and even now because they were team roll over the executive pesa gino mane team roll over onge gima giketo ne gimiyo mana 20 million mondo wasiem go gap ne ko giwacho ni gidwani mondo gichul pending bills and the dear pending bill is a thong to you pending bill ni mejo masafa begin ma jothurwa kendo gin contractors wa gidionala koro wacho okay kare tije manyodong manye jogi kotim mane wacho ni nyoko tim last year to be budgeted for parol gi over mondo joko tim mondo chulgi mondo kik wabed gi more pending bills to pesa machielo mabedo waketo mondo chul pending bill machien go koro nyegi siemo no 20 million ni koro tim guru kik watimo 20 million ni
ema pod ang'isi naketo pesa moro e fertilizer. Oyieni ikawo pesa mar migawo moro tikete migawo moro. In kisewache to koro gitere migawo no. Nekoch ni 20 million. Gi 20 million. Koro ema koro ng'eni inyalo kasa moro kaka an pesa moro katere migawo kaka trade. Trade na tere gine. Inyalo ka sports okakete gimoro. Kwa samoro sport no ne pesa tito ne nitie gi budget kamoro. Koro mane ma koro gidhi ging'iyo ni gin be ging'e ni pesa ma gi balance budget mar migawo no. Ng'e ni mae pesa ndio mumbo setimo ma adi be okelo mare koro pes ni orumo. Pesa mar migawo ni watieko. Koro ng'ama chielo ko nyalo binyo samari ng'e ni pesa ni kaka osepoge ni mano miyo mar migawo no timo nade. Koro ine kaka imulo machielo. To kwa jabedo gi challenge ahinya ni ko pokungo ng'ene ni man kaka ng'eni town ka. Town ng'ene agriculture ka. Ogikete pesa. Ogiyore chini gidwaro mopogore oko kucha to gima inyowa e ndara. Jomoko yudo koketa kata pesa no ka okete ndara te. To ere kaka koro idil gi japiny kaka the South East Nyakach nikech sirikal ma county ma Kisumu bende nigi plan mage ibe kaka MCA ibe in gi plan mari gi lek mari ne jogi bende ne kage do wachgi japiny nyalo wacho ni okiti kora imbende county chuni ni mage manyaka tetem. Koro neno mana kage balance county onyachul ng'e ni nitie gima ji okana sa. One ne monego bed no control county as representatives mag jopiny. Joma timo oversight. Niko wang'eyo ni pesa nitie maromo kama. Wang'eyo ni county is very clear kata kaka apportion pesa. You will watch ni this percentage the wage bill. This percentage in development. This percentage en gini. Koro kwase ng'eni wo development wa en ma. Percentage en pesa makama. The county, the executive will watch waketo budget health waketo. Omiyo koro ngisu keto budget ko cover gik moko te. Kare idwa keto health mang'eny to wegi ema koro miyo go pesa cha. To again one be nyaka come up gi policies manyalo gine jopiny. Like for example ne wan gi gimoro ni machine based. Machine based en ni county nigi machine kendo gin ga dini wan gi ting ni wan gi loche wan. Koro no keto pesa jogi olo mana mafuta ta anasiemo negi South East ka utim nama. Ka utim nama. No the idea ma en gini ariyo masekadho kae. Gima gisetimo giginto pesa to waketo to negi yawo na yore maromo 6 kilometers. Yore ma nyaka sani pok okete maram magono no gitim. Gino osechandowa gi jo executive. Masani MCS no dagi ni ok gidwar winjo wach mar keto pesa machine based. Erokamano. Make mana gi kanyo nyakoro mga jwang' udadhi e break matin kang wadugo to idhelo no kacha matin kae to bende wadhi donjo kacha i siasa mag Kisumu County matin wayudo ka bende Nyakach kanyo bende koro ugolo thuondi Nyakach bende ramo ne wang' ne bende nyaka gimbe gigol thuon. Keto mana kanyo koro mga jwang' wadugo bang' sama chuk mapota chinoni enan Steve James Nyakwanyaronyi wan wendo pod en mana Honorable Lumumbo Owade mabende en kanyo MC mar South East Nyakach wadugo bang' sama chuk. Well, College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209
or 0727 829 793. Visit us on www.johannesmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching lives. Ani ilongani Dr. Zippy Okoth, ma ilongoni Chuny Onagi TV, adundo jalgo. Stay tuned. mara mitaka thol makene duki kendo chenro no mar aguch siasa kama bende wagomba kakach kono mgejuang agulu ni wachuoke kache South East na kach kama bende podwan kacha kachel koda elongo ni Migosi Lumumba Owada kono mgejuang wacho ni kwa dogo telo mara re to dhinyo ni to ote magi chalo nade telo mara re no dhi chako kachel kod ote magi kono mgejuang mondo mene ni to bende i network to kai network to bende in bende gi paro mora migol ni kono mgejuang kata gima bende de gom mondo mio waler ni kandi wan kandi gi iluongo ni Listo Supi Mako Chieng mano nyanya era modak kamoro ni Switzerland mago inyo nagi mabino timo tek awacho ni great plans for sure, congratulations our leader. Nyanya ero yie kodi kete wan kagi Reagan Okinyi wacho ni mos na fujo ana Reagan Okinyi kete wan kagi Listo Supi Mako Chieng kendo wacho ni brilliant and needy students mano e kaka onego bedi. Wacho ni kar somo kanyo tiyo tich maber kabisa kendo med tiyo matek kabisa magote man godo kanyo kono mgejuang chakwane ponono man kachagi ote mabende pokwa somo kandie wan kagi non gi ote moroka wasomana ni to janeno wacho nango kapokwa di mabor. Wan kagi Daktari Omolo Kennedy wacho ni awinjo twak maber kabisa ka en dala mar Kindubei kata wan kagi Otale Press wacho ni gini ber kabisa no kulunga wacho ni deputy mar Otale Press mar adui ero kamano awinjo kaka bende lero maber kabisa kendo koponika kaka wacho ni kaka bende ntire kora nyalo wacho ni kara jo South East na kach gedo jatelo mabende koro tione gi maber kabisa nikech waseo bedo gi oganda mathoth mabende koro jopiny osebodo kaywak ne kata gima bende koro jatelo timo kwane. Nyisa ni ang'o ma miyo jopiny nyalo ywak nikech kaneno projects misetimo kandi weche thieth ano gitimo kandi hospitals mabende kwanwa kandi akia wan gi Sondu wan gi Sigoti wan gi Keyo wan gi Njege pi bende ni wan gi Keyo wan gi pi mabende seloso kandi bende koro water system manyaka bende koro timo ber kabisa. Nyisi wan executive board mochung ne pi Kisumu County bende koro morgi ka bende koro choko timore Nyakach pi uken shida yure bende ano kiloso kacha maber kabisa nyaka yo mane nene miluongo ni Ang'ogoremo bende baro nyiswa ni kech tije MCA en mana oversighting mabende kaka itimene ang'o momiyo oganda moko to ok deliver karo ok ti ing'eni nitie gimoro ma asafwenyo joma ng'eny amin gi information mar jopiny which is wrong. Japiny onego ng'e right mare kata koro jomoko mani ka ng'e miyo japiny too much information to bro thagi
Zikiani ka kimie information ko bro bedo gi rumors makoro gin rumors more dangerous gi propaganda to kiwacho ni adiera to adiera no emingine ka ng'isi niya kandara okurumo kaka ndara manya ng'isi ni okole marapte to yudo kase prepare gi mase ng'isi ndara ni onego lose maram onego all this quantity anakia kata dhiromo kata ok dhiromo but kakoro koromo to ng'eyo to kendo ng'ise ni kaka incha loso ndara mang'isi ne 200 or 900 cubic meters if you divide by 6 per lorry mating'o useta mano mi about 156 lorries kora ng'isi lorry mibiro ol ka en 156 koro japiny ochung'ana onge gin magikwano kende agenda ng'isi ni ka okoromo to ng'ano pok otimo yo midwaro to koromo moingo mano bende ber to korem to bende biro neno norem koro nya yudo norem koro ng'isi ni ka mara muketi ni ole to rem koro abe manyo modong no mondo abwa kete next financial year mondo no to kiwegi without information machalo kamano ok ibiro chaka koko yo los marach yo kotieki to ne kopno king'iso gini ang'o monego time yorno monego ti gima chando again jothurwa mang'eny ok okawo public participation kaka gimoro which is very key. Constitution ma 2010 nomiyo japiny power mang'eny en power no nie public participation ka ibiro yudo ka jomoko kawo ni public participation ni joma kene kawo ni jomoko dhi skul joma dhi ibiro yudo ka en kabri dhana 5 dhana 10 jok dhie ma to ka gisedhi to an ng'en public participation ka dhi am not even the convener samoro en mar executive gin ka gia kacho to gia south east nyakach joge dwaro area ni dwaro gini ene dwaro gini ema ng'isi samoro ibiro yudo ka gin ka giduogo to giduogo gi area achiel ema miyo koro pesa moro miyo balance to kinya biro titamo gini ma nyaka itim ka jogi ne ok obiro ng'eni sama ng'ato ok obiro ino king'eni ne ok obiro na ko japiny be ema kelo chandruok ne wegi en japiny ema kelo chandruok ne wegi japiny be paro ni samoro kodhi e gini to onego bed e gonyo tang'iso gi ni gima ni wadwaro cha duong' malang'o wadwaro gonyo wan gi gima iluongo ni CIDP County Integrated Development Plan 5-year plan ene mikwongo kendo nang'iso gi chokura choka takataka te gimoro amora modwaro keture kini koro kae mwakole higa ka higa ni ma wadwa tim higa ni kanye kako nego bedi ok ni every year wawuok gi gini mo 5-year plan mar CIDP cha monego kete takataka te koro wan kwa biro koro keng'wenye higa ka higa ing'wenye higa ka higa ma wasetimo ma ok watimo ka higa rumo higni 5 rumo tam no rumo to wang'eyo ni to wang'wenye ang'o tang'o modong to jowa pod ng'iyo ni pod wan gi problem ni kope every year kidhi to jo executive yudo maka jogi duogi gik moko manyien some of them ok obedo captured e CIDP ibiro yudo kata developing partners ng'ato biro kata ni dwa fine gimoro ting'eni ni kobiro to CIDP cha mondo biki medwa ni matime wuodni bende CIDP ka onge to koro wang'iso gi that importance mondo bedie to rom noko ger go ticheng' achiel an pod gi geno ni jowa nyaka ng'is gik mon gi right gi nyaka ging'e mondo gibodhago an mora ka gima nawacho ni japiny ema japiny koro goyago to en gima diera mora moloyo ni ng'ato ok ine ka ing'iso jogi gini koro yawo it gi jogi koro goyi tangisi yes mane monego kete adwaro mondo ging'e ni kopok an ka kenda ok an ka forever adwaro ni kata an ka to ging'eyo gimonego gitimo konego bed ni ka tachako awegi gichako manyien onego ging'e ni role mar MCA en ma ing'e ni MCA apart from oversight kama onego bed closer to the people ine monego bed ni in the first line maka ber kama titire maber ka MCA winjore gi MP to gitudore kata MP tik mana dwe achiel Nairobi to en in touch gi a good example en Jobo Mino my like during the time mar Castle Jobo Mino ne bedo ki Nairobi to ng'e gimoro amora matimore en gi evening morning call up cancel ka cancel ngene gweng' ni ang'o midwaro tim ni ere kama idwaro my support dhi ne ng'ane kacha to marwa ni yudo ka kuonde moko MCA gi MP guogi rombo ng'ato timo mare koni ng'ato timo mare koni kiki koreyo ki kata maneno no wach mar CDF basari mar city mar county gi mar constituency en gima very easy kana wachoke wan jo county wakelo ma wan yo MP koni bwana koro mari gimaro ma en about 10 million koro in tim ma wanatim in kawo jo university wano kawo jo
ikawo jo secondary ono kawo jo to ne kom ng'ato dwaro ni loke campaign ni mondo to pod en mana campaign ka jo kumiyo jok plan one wach mar teacher to gi secondary ne wawene MP to wach mar university gine ma jo county okawo to pod mana koro yudo ka beto bo kawatiku ma Nyakach kande nyisa ni to koro ADP mabende koro wan godo ka annual development plans mabende koro wan uketo the next year ngogin mabende koro propose kata ma Nyakach onongo be ni expect by next year kata lokruok mabende koro in godo ma idhi dhiro negi annual development plan man last one my next and obedo implemented you second last week ne wan gi public participation mar annual development plan mar 2026-2027 I'm very disappointed nikop jo mang'eny ok otanap members of county assembly no jopiny a public participation yes jo kitanap ginto ging'e ni mane ma jo kadhi chiego ka wacho ni ker ni wadwaro gini wasedhi Nyakach jogo wacho ni gidwaro yoni jogo wacho ni gidwaro hospital mane waketo mwa implement sani aseng'ise ni penjeri kama sama gidhi to okageta nap penalty en manen ni koro most of the things okunya kitno financially nikech okutana turn up to nitie tine matin nitiere jomoko ma very keen mong'eyo weche mag public participation kata gin ji adek kata gin ji ang'wen an kata kipenja e ward ang'e joma ok nyal miss public participation because they know the importance gin bende gin jogweng' matemo appeal ne jopiny to jopiny neno kaka gima gin koseketa nitie jomoko man WhatsApp kama jo women ndike WhatsApp ka dhano ndiko to public participation kiluong gie to kirieke public to gimok ing'eyo ni WhatsApp no joma some gi joma winje kata kidhi sondo kacha mipenjo ma usalot kacha to WhatsApp mewacho ni Lumumba en one time en okia iyudo ka wala achiel ji 1,000 ondiko dichieng' achiel ondiki group ndiko 1,000 messages to king'eyo joma ndiko gin dhano 10 ng'ato ndiko 200 ng'ato ndiko 100 en to gine magisomo gine magi mislead oganda kadi ne bed ni kin be gindiko ka gindiko no to kidhi public participation kendo giduogo ndiko ni wadhi public participation kendo wacho magi to ne gikonyowa moloyo criticizing public participation dhibe ok gidhiye gikonyowa kabisa ka gindiko no to kendo gidhi public participation kendo giduogo ndiko ni wan wawacho magi to jatelo ine miwacho ka ang'o kaka bendi tiyo pod gwacho ne Lumumba one time to tich tiyo negi maber one time to en gima napenji what do you expect ng'ama dwa chung' kodi kata ng'ama support ng'ato idwa wach maber kumena sama ng'ato wacho one time to en ngan ki jomoko wacho ni Lumumba tano tena mano bendi kumi bila break koro kama dhi tego wa en 2027 tariko chiko dwe mar 8 ema koro wadhi winje imidhi pogo je kuo thum gi wuon thum makoro nyaka wach ni kop nyaka inwaro onge chieng' mani winje ni jite oyie kodi mane siasa to bende mana nyiso ka joma chung' koda ka wadhi kamoro giwacho gini gikinde koni utimo maber kabisa nikopung'isa gika poda ni ofis koro gika dhi timo gi to koro kudongo kidhi chung' nikop mae gimiwacho ni okatimo to katimo gidong koro okidhi chung' nikech an mapod an ofis ang'iso gi ni utimro maber kendo adwa ni kubiro ka to ukriticize wacho gik ma okatimgi to pod adong gi 2 years ka fuonde eke gik mwacho ka tim to ka gin adier onego timgi jopiny be wacho gi tadhi timo kata ne gima udhi wacho mana gi kaka bendi keleno jo Nyakach oramo ni wang' ni koro gin magi koro gikelo rwadhgi ma bende koro dhi tayo Kisumu County 2027 in wuod Nyakach pap ni be ng'eri ibe ja chama bise wuotho ing'e iye gi oko an be kanye kama antie imbe kanye kama intie an wuod Nyakach gima Nyakach dwaro ariwora gi lute ariyo nyaka gi tiende gi wiya to en gimilaro koro jo Nyakach be nyaka bed moikore kik wach ni ka ok omiwa ka gini koro yake koro en rawo koro tactics mar yang'o rawo un be udwaro ok bi miyuga miya ni jo Nyakach onego yud kamano mondike ni jo Nyakach onego jo county gavana mar Kisumu en mar jo Kisumu county koro kaka ugo kwandu gi kaka usero
ema biro timo ang'o. Ng'eni ji nigi assumption ni gini ne ni seme, ne en Kanu, koro onego dhi Nyakach. Mano bende nitiere political arithmetic like that, but it's not automatic, and adwa ni Nyakach obed prepared ni kik gibed disappointed ka ok gitiyo matek. Ka ok gitiyo matek ni nyaka giti. Manyiso ni chances nitie no konyal ya Nyakach. Chances ok nitie ni ok nyathi kayo. Wadware Nyakach to wadware ni ok ni koro wabed ni nonego bi Nyakach wasewacho. No wacho gitimo opogore, so many things mari at play e gini. Ma jo Nyakach onego ng'e nang'o kang'o monego gitim mondo bikino bi Nyakach. Deko pen kura kikisera. Gidhi kipenj gidhi gidwar joseme manoseyude ni ere kaka ne gitimo nade. Yana ng'eyo. To magi gik mondo ging'e ni kano yude ne giyude nang'o. To wan kano bawa nang'o ko kwenda kata ma 2017 2013 ne ni Nyakach nitie mondo chung' no ko yude. Dhano bende ging'e nang'o miyo no ko yude. Joseme nitie ma bende chung' no ko yude. Mano bende nitie. Koro magi gik ma at play. Ni to idhi itime nang'o, kanye miduong'o, kanye midino, mano nitiere. To an ready ni kimidino gi kamiyawo mondo mi Nyakach odonji. An e full time. An e full time. Marwadhi pako rwath man. Ing'eyo. Ng'ato nyaka bed gi rwadhe. Ine minyisa kane ya. Ng'ato nyaka bed gi rwadhe. Ing'eni an Nyakach nitiere jadek. Yes. Mochung' Nyakach. Nitiere jo Nyakach South East Nyakach be kuro winji sana. Yes, nitiere Dr. Matthews Wili ma is the deputy governor. Nitiere MP mara Adumu. Bende dwaro. Nitiere Ojienda senator. Ja Nyakach Muruni constituency. Magi ting'eni jo Nyakach mawuok Nyakach constituency. Mano bende nitiere. Koro an kaka Lumumba Wade iwinja agombo ni jo Nyakach achiel kuom jogi oyude gini. To maduong' ahinya machando jomoko ni gidwa ni mondo wuo kata against Willy kata for Aduma kata against Aduma kata for Ojienda against Ojienda. Willy okanyal wuoyo against Willy kata ka campaign kata bedana an deputy majority leader, an e sirikal, an e bad sirikal mani assembly. E sama dwa chako go Willy, it will signal very badly. Ibiro wene sirikal Joseph Baraka koro deputy majority wacho gini to Willy is the deputy governor, Tanyang is the governor, to an man deputy majority leader mar county government ma Kisumu in the county assembly. Kati wach mana nang'o to ng'i chieng' mabiro wacho anything. Magi jo mage madwa mondo wach gimoro marach e Willy. So anybody nyalo dwaro awacho. Ponono ni do kibede sirikal. Ponono do kabede sirikal. That would be a different ball game altogether. But now you are in the government. I'm in the government. Ka wuok na wacho ni I support Aduma, my MP. Mane signal mabede very good marach kacha tokani ni en Willy ni osewete ne sirikal. So an man marach kabisa. Anima Aduma don't support, Willy don't support, Ojienda don't support openly. To as siasa mabende osega ine siasa enya ang'e kaka diro lopa yamo iwacho no muga nie thim kik ng'ato wene guoge jadwar maber ok dhi e thim to bukra boka to guok rengo nie madhi icho mwanda ko icho mwanda kucha sama mwanda biro pradhe tindi guogi no sate onegi mak guogi maka mwanda ko ni ero kadhi tindi te kiwe guok timbani chamuri to kiwe guogi ni ma icho leye kucha mwanda biro kadhi kama the ka guogi biro yena monda wach kama but you can correct me
ma ntiere archives. Ndalo moko kane udhi yawo yo moro cha Oseme kocha, kane some Kombewa, to ne un gi Dr. Matthews Owili. Yes. To kacha bende ni chung kaka thuon. Kendo ni wacho ni DG makore thogo. That one odentie kamano koso lokre. Ne nitiere gima notimore. Ne wabed attacked. The government mar county no bed attacked. And one county assembly. So I have all the right to defend Sirikal mar county when is under siege. Even nitiere gima nowachore mane ok ber kuom Owili. Ma kaka deputy governor ko Owili kaka Janyakach. And when I defend Owili not kaka Janyakach but kaka deputy majority leader. No one wani mondo sanity mondo rain. Mano ki defend kaka the governor 2027. Niko ne obedo antagonized to be ruled out in 2027. Anana ni ichalo gima ng'ato yuas ng'ate kom tanano ne kupede kom mondi okirule out in 2027 kikirado no 2027 yode kanyo mondo yodio compete fairly. You what watch? Yeah. And in here, I've been in this thing as a bit of struggle. Kwadwaro democracia. I'm not just an ordinary Kenya. And ngamani tiyo mane nini prestigious force, Air Force. Majidaro mondo the yeta anto naringa weyo. Na hasi serikali niko kik manete manejo thuro manericho. Manete manejo pina nadwaro justice, nadwaro democracia ne jopiny. Yeni now I pay a very heavy price. Gima kata sani okinyal yudo ng'ama nyalo timo. Sani nyithindo madwaro tich giteka ka odwaro dhi lwenyo do dhi lwenyo ka joma chako par ni sirikali tugo kodwa waloki. Okonyal. And I did that. So I paid a price. You know, miyo kama moko matindo gibana noka to pod nyaka chunge adiera. Wan odwa ni mondo ji odhi compete fairly to ng'ato biro kika tok chiel kata gi Trisa na pro loro ni Trisa no lo do dot Trisa ka I don't get that. That's what I'm doing. Ichungne ratiro. Yes. Hey. Yeah, it's something more can let go because of what I've gone through. I'd be a fool to koreni korosa ng'ato nyalo kata ng'iya wana tim gimoro my is not right. Then why did I have to rebel against this government when I was very comfortable? And in the Air Force, nadak maber. One yama ne chimunity. Nyaka sindan, nyaka lepa ego na pass. What are you talking about? But then manona way. Kato kabiro ka ita ngomido temo na malich. Toki wacho wach mar ng'iyo ji. Ng'iye Moi ndalo Moi. Moi ne ng'iyo ji. 82 kaka ne wasewuok makoro wan ne 92 second liberation. Ne nitiere YK 92. Mana nigi pesa maning'iewo Youth Fukan. I can tell you kama ogere Lake Basin. At one evening chieng' majara Mugithoya, I can remember vividly. Kagi oro ng'at no biyo miya lobni gi developer maja Japan. Mondo biyo os ne mondo ayud pesa. Mondo awera gi wach mar opposition. Imi lobno. Mano ne nitie. Ane jama no kedne gi price ma hivi nyaka oking'eyo. Pinje anybody mana ni 92 second liberation. Jok mineno gi kata Professor Nyong'o mineno mabonde. Everything was offered to them. Ayure gi Jaramogi ni kia ayure gini nitie. But we knew niki mane wadwaro ne more important than if mane nitie reason mana bedo dangle kia ng'ato milo kia dhi. Moi was ready to do everything. Koro sani kama we know who else can buy me. And along mano multi-party struggle mano nano bende ka iwacho kacha kamoro kacha ni no dhimo maki kacha mabende no maki kacha mako rengo mak jok mang'eny professor gine mane yalo nu case kacha mama Ida Odinga bende kore mane dine yaje laka idong Msomba makato kahie makmeko ingeni before that ngeni from 82 to 87 yani detention 82 to 87 yes.
detention no in kasa ni winje tinyalo paro ni ng'ani is a criminal ikia kata meno machanga to maki okoteri court okani makare jaralo okiani in kanye to kia chieng mibiro wuok ni kop chieng no in at the mercy of the president chieng moere mogoli iwinjo in paro ni mano binyalo timo sani mage magik mane wa fight for moa golo nyaka sani kumwa ne ka ng'ato maki sani to lawyer moro luwi to lawyer no bose mak ndani minu gini mo luwi to no sengis ni kocha kwani ni kato maki owadu no kuma no wadu tiye ni wadu kia tiyo kanye no luwi en tiye no seri embe people suffered magik mino sani ma inyalo ndiko gik moko inyalo dhi court kia lawyer we've come a long way. Awinjo kiwacho ni ikedo ne mibadhi maber kabisa. County Assembly kandi bende ng'iepo no bende timore. Ingeni ng'iepo ni en gima very tricky ni kop sama ing'iewo ng'ato en ibiro na winje as a rumor to kibi bedo gi evidence. En rumor but onge evidence. Okay, evidence to king'iyo kaka koro ng'ato behave. Tinyalo conclude koro kaka keti kinyalo conclude adier. Ni Steve ni to koro wachenda koro yare kaka nyoro nywa wuoyo kama koro kawuono wuoyo kama to wach mo bedo wuoka koro kiane ng'ani to chiemo to koro ang' ne time nadi kumitere gini kanye kama wach mibadhi ni peke iko mibadhi ni edina kaka to wuoyo body language change mibadhi ni kadwa fight maber ana paro ni wach moro ma iketo ni ng'ama chiwo mibadhi monego mak chama marach onego wach ni kidwa miye gwicho kata kidwa bedo gini to kikawo tifulo tichaki dabuni koro kanidwa bribe tisemiye kine manidwa natim gini kintafulo ifulo to kafulo tuchaku chwada gimo kendo natimo maber to kiwacho ni an makaro komiyo kachiwo mibadhi tan midwa ni maka it is going to be very difficult to fight corruption there has to be yes in a way moro ma nikupinjo kiwacho ni in besa makoro kakoro sani wach machielo manyiwinjo ka president wacho ingeni mondo koro yud ng'ama dwa wuok kata mano wach ne president ingeni an mana wacho ni jogi kwelo kae nikop kabiro wacho ni gito jopiny biro en be make no kawo nango or no chiwo nango then people will get scared we must find a way of how to fight this thing it's a big disease wadhi uru pinje ma ok benchmarking with yira mano kidhi piny machalo Singapore okinyal bribe ng'ato kiata kio mani bedo bribe ni dwa bribe ng'ato koro kichaki go fine ya dire temo kan ni bribe police ni wacho ni police wani ng'ani dwa bribe times 2 yeah you see chiko nego kete magino nego bendi ng'ato kaka police mo nego bendi fight corruption en ko yude gi case ma corruption ka ng'ama ka yude corruption to yigi ne bi police nego to yigi na par ka the same corruption case yuda to gi magistrate kata judge kitu yigi na par judge nego to yigi 20 niko pigine jomo nego bedo chung ne wach mar kinde ka gine magi lead number 1 number 2 number 3 to magi jomo nego bedo fight corruption so there is a big problem ma jo Kenya to ok dikikia yuk do wacha diera another thing madona wachi ni wach corruption yeno muda wachi ingini corruption ok ni nyalo tieke to nyaka gae bede kata penye mochi go ki yudi gi corruption this place like Israel gini kaka dibeno minister ndani gimonego timo kungo tik niko chiki los assembly kucha ng'ama yale assembly okonego dhi ni iera kan gi case mora mar criminal leave alone ni nyaka bed convicted mapoko yal mondo tiek case no mobed clean ko dhi ochunge yes niko the moment mosechopo kacha en gi immunity gi frustrate kata mana cases mane kod nyise isena no cases mag MPs mane kod adimo se yal nitie moko man 2013 no tere kod poko yal nyaka sani why because they're using their position to influence onego ng'is ni sani ke wacho ni ng'ata madhi chung nyaka be ni case no tie ko twe kata ko twe ten clean tibiro yudo koro kaene ko dhi kacha to nyalo fight corruption to kako nyalo fight corruption then many case onge gima teke gini to ni kop nyichi nene kwase yalo cases kama presidential petition gi jumba riyo tieki anga mono wacho ni un MPs man ka un MCS man ka okidoge yiero kapok itieko case ni mencha ni yalo cha ibiro neno ka John Mentine court makidhini titieke ni kopod wabi time mondo wadhi ochung koro kadhi kacha to nyalo yalo case mar corruption
Erokamano mheshimiwa, aneno ka weche ng'eny, onego bed ni wayudo thuolo maber wago mbaka, nikech nyaka storia ni bende ber kabisa, nyaka wamany thuolo mondo mi wago mbaka, igona mbaka ni maber kabisa. Aneno ka oganda osoro ka ote mang'eny ka, an ka gi Jeja Dere orwako kacha Zaina Awino, Bernard Okomoko Chola, Nyardon Chogo, Mwanda Jaka Jwang, Vivian Ochogo, mago jok mabende koro nie budho kandie kodwa kandie. Ng'ene ko poni wan kandie, ponono ni wan gi penjo mora mora ka, wang'ene kandie kopo ni wan kante gi penjo mora mora kandie, kamany krom ge Jwang pod wan kande kachiel koda mheshimiwa, nikech thuolo kapok watieko radhi ka thuolo makende mondo mechaka mi mheshimiwa mondo nyiswa ni to wachni mogik ne jo Kisumu County kachiel kod Jonya Kach mabende simoko wach mabende lombi kata gili mondo nyis japeny mai kamera mari kapok watieko nyawuok japeny. An akwayo ni mana Jonya Kach te kwe mar ndalowa mar siasa, to kendo medo jiwo gi ni giwinj wach mar jatendwa Raila Amolo Odinga masiko wacho negi ni waduoke e wach mar siasa chien, giwe jok matiyo gi ti kaeto ka sa siasa ochopo to giwuok oko. An be ok daher ni wasuppress ng'ato madwa chung' koda, to biya biya odiochieng' lela dwa compete maber, to ywa tienda ahinya be ko jatend kop ka ng'achi kaling'yo mana ng'iya to kang'i mbele to mbele ku ema dware dongo to dhi bedo makare. Kik wabed ni siasa kelo sigu e kindwa, kata ko wawuogo siasa wa awacho nitie wach mawacho ni kata kianyo nyawadu tiweye mikwago chupi. Kia nyawadu iwe kidunya ahinya makara ka koro chopo sa chupi tidwara duon makoro adwa chamo kidi mar pi to ng'ato nyayanyo iwe makata kidhi duongan wuora anyowa kidi maber wacho nyowa tuong' maber to miya chupi to ng'isi machato ni kare kaka chupi to kumoro ma kata wuoyo kumus e kop siasa. Bang' siasa ni kendo ji odak wadwa ni nyithindowa kata jowa ma support ji mopogore opogore kik idhi e gina ahinya maka chieng' moro ja siasa no duogo ira to weyi kucha. Siasa ng'eni sama dhi modwa loso pis ng'ato nyalo weyi en koro dhi kende kopo ng'isi ni bi kendi iwacho ni adwa biro ng'ato kisi doge kaka idwa biro ng'ane wadhi. So akwayogi ni gin be ging'e ni kop jok ma gikore negi an kata opponent na mane onge kama nyalo romo kode ma ok wamosore, kata kwa romo restaurant wachamo chiema samoro an machulo pi saro machulo to in ng'at japeny koro idwa keto ni dwa gore gi ng'at ng'ane mana dwa ni mondo gi watim siasa machua. Nitie ndalo moko mane ji share platform, anyalo paro mochung' kacha wako ni kacha rabugo ni kacha to ng'ato wacho mana mana wati waneno kwa timo gili seche moko neno ka tension di malo neno mondo gimachua political gimachua to kati wacho gik ma sero mana japiny ng'eni ka japiny gi benga marie kibiro ni anyo mana lo mumba yanye dwa mana kene to gin be ng'e to koro ka ng'ani yenya ka buko ber jang ibiro wacho mana wache ni gima ne okonya kana gini no ka antagonize siasa mama ni ana wacho mana gira madwa timo to ne ing'eni na biro jinga mar fujo ni opponents gano biro makoro dwa loke ni en makoro dwa gino mang'ano fujo ng'ano bro timo nadi ng'ano bro gogi kana wuoyo to onge kama giwinjo mana kana wacho ni an adhi timo gini kendo ji bichak ma jogi wacho ni ng'ani to ng'at ma ka kwane gini matieko campaign makata nanga ng'ato ko yeche wot nani jalo mumba kata lumba na yecho majudino koro tinde gichak giduogo gi sana pane gi craft machielo mano be gibo biro tan ba jasa ka gibiro go grona coil machan otieko maber okadona puonji ahinya ni kop mar be ka gisoge jogi kopia ginya cha rana dia gi mara gi dia gi mara godino. Erokamano maduong' ahinya. Yabo kamata go erokamano ahinya ne jo ama jo South East Nyakach kuom cooperation magisemiya watiyo maber wan reachable ka ng'ato nigi rieko moro modwa ng'ado an thuolo joma era maber kata joma dwaro dongruok manyalo ng'ado rieko ng'ado rieko ni kop
I'm not ocean mar paro maber. Paro gi nyaka wasomgi. Wan gi jok man ge gweng' ma joma timo agriculture, wan gi engineers, wan gi doctors, gi jogi teko miyo paro mwanyalo kelo ka. Kata gi ng'ado na rieko mwabiro gine kato di ber moloyo. Kigi chung kando. Ging'iyo ni jomoko motimo jogo gin be nyaka gitimo mano. Erokamano maduong' ahinya Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere ka thuolo makende mag erokamano maduong' ahinya sama bende koro wachopo e giko twak machalo koda kamaendi to kwane en mar South East Nakach kama bende wan kanda kaachiel kod Migosi Lumumba Owade ma en MCA mar South East Nakach. Nyakwar Mgajwang' erokamano kuom ote magi ma bende ichwalonwa sido ka Nyakwar Mgajwang' kaachiel kod thuolo mari ma bende kawo mar bedo kodwa kande chakre wachake nyaka gi sani. Agoro kamano japicha mara Mumo kaachiel kod Medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore ma bende otiyo matek maneno ni yudo chenro achiel kaachiel kawuok e studio mag Onagi TV nyaka kamoro amora mintiere ni. Mane tayo chenro ni en Steve James Nyakwar Nyaronyi wan orito masani kendo ang' orom kanyo odiochieng' makiny. Gwero kamano duong' ahinya. Kamano nyasi. Watwak maber. Gamba bora no kwa wangeke maber. Donge. Next time wariwaki kuro wachwade life history mari. Yeah. Good. Orito masani.